wuok e ODM kan ke nitie jomoko wacho ni gine na UDA kende ok ochako wuok ng'at machielo. No, mano is not true. Apani mano kwa dhi with the position ma the party leader Ting'eno osewacho very clearly ni we are open to all political outfits wabro losogo mwanyalo winjorego. Seche mudhi e mbaka kaka ODM ni ang'o mudhi dwaro kuom UDA kan nikech ti wach moro mane wuok ni jalup jatend piny Kenya ok udwar. Udwaro kombe moko to mar jalup jatend piny Kenya mar Kithure Kindiki ok udwar. Mano be kaka nuwinjoru koso mbaka ma pod ugoyo? Winjruok pod ok obedo. But nitie gimoro ma kanyichi neno kane jotelo moko mag ODM oromo e piny mar Nam Chumbi. To nineno ka gichalo joma koro ne nyiso president ni wanyalo mna bedo kodi to wach mar namba 2 nyaka miwa. Kaeto gino inche nanene kong'eny e piny Jotok Kodera be. Piny Abaluya kidhi Bungoma Jobukusu ne kwaloso gi Ruto kom mar namba 2 ma nyaka miwa. Kibiro kaka mega gidwaro kom ma namba 2. Jowa moko be nyicho osechako wachno Mathurwa koni kuom nyikwa Ramogi Ajwang'. Kidhi piny mar Oria North Eastern gimbe gidwaro. Koro magi kwawe ma piny odhi kamano to wanyalo chalo joma nyalo pogo piny ma ok dhi miyo president rieko. Koro chalo joma dwa blackmail president. Sida ma Jokenya nigo ok en in a position minyalo mi ng'ato. Jokenya nigi problem. Priority mar ODM kata mar the leader mar ODM menche nowewa nen to build a party that would last his legacy again kata kowewa tineno ka ODM post strong and again jigore nen kechene chama man gi ndhadho again jilarore dware. So mar ariyo ni chama ni gima nodwaro ni solutions to the problems mane momiyo no an gi 10-point agenda. Dine mano bedi nekech party leader wa chama nene gi teko kabisa. Dine kata en owuon onyiso Ruto na gombo ni keta ka to mago pod ok oketo. Nodhi e handshake go Uhuru Kenyatta ne ok oketo na Uhuru condition ni nyaka ikete ni mondo obed kata minister kata ochiw joge moko. Nodwaro solution to Kenya problems. And mane kama Jokenya dhie marong. Paro ni kimiyo ng'ato opposition ni to solve problem. Wan gi problem mag jowa matindo kata agency madwaro tije who have got very legitimate issues which we must answer and address kwadwaro stability mar this country in future. Wan gi problem mar kata joma nosetiyo chon ma pod ok ochul their dues. Wan gi joma tiyo sani ma the income ma giyudo are not enough. Wan gi many people mosetieko universities kaka jopuonj mamoko osebedo oko 5, 6, 10 years ka pod ok ondikgi because TSC ok nyandiko gite. So magi gik monego wang'i and kaka wanyalo riwo Jokenya mondo think kaka oganda chia. Ma siasa ok pogwa makelo hinyruok. Wan gi issues mag insecurity ma kuo gi gik mang'eny because of the economic challenges nitiere mag crime. Wan gi issues mag corruption madhi mbele mang'eny. Apani mano wa the priority mar jakom ma ka ng'ato dwaro ni honor the legacy mar jakom. Those were the priorities. It was not appointment in the government. To jowa mawacho ni